Nono, chenro mane obagi e kar od thieth ma St. Elizabeth Mbaga Catholic Mission Health Center mar konyo jodak e thiedho tuoche mopogore opogore. Chenro mar thieth makamano ne obagi kod od thiedhno koyudo sira kowuok e od thieth maduong' ma Siaya Referral Tuishi Campaign Globcom kaachiel kod jokanyo e sekta mamoko. Chenro mar thieth mane gichiwo nono oriwo pima kod thieth mar malaria, TB, ayaki, kansa, tuo sukari, gwecho mar chuny kata hypertension e kin mamoko. Tuoche mang'eny mane wayudo kawuono gin kaka malaria. Kech waseyudo ni ji mang'eny nigi malaria this region mani. Then pneumonia be this chronic diseases like pressure, diabetes. So mago te ne wa test kawuono. Wane watimo nyaka x-ray. Jok man gi problem kate korgi mafuolo man gi TB ne watimo ne x-ray kawuono. Ok en chenro mwatimo kawuono kende. Kawuono wachaka lakini waboga time every year. Ne watimo pimo mar TB, watimo pimo mar dhod nyuol, wapimo sukari, wapimo pressure, gi tuoche mamoko be waneno jotuo to wa advice gi, wamiyo gi advice kaluwore gi kaka jatuo en, ma wanyalo thiedho karwa kane wathiedho. Ma ok wanyal be ne waore osiptal maduong' mondo migi thieth e kiwango mowinjore. Koro warwako ji te kata mawuok Mbaga ka kata mawuok kuonde maboyo nikech ka free medical camp nitie ok kony mana jogweng' kende, okonyo nyaka jomoko mowuok oko. Warwako gi mondo gibedi free medical company. Wan nyaka gynecologist mawuok US ma bende bong'iyo jotuo kosepuonjo gi bende. Mukela ka en chieth. Dendo sobedo ka lit, ugucha rama, wange na kaneno samoro piny yuso na. Koro kanya winjo chieth ni kama nono tawacho ni mondo abi kai. Ten municipal ma Homa Bay ne obago romo gi jokanyo e sectors mopogore e bomano e chenro mar kawo pachgi kotenore gi weche lokruok e futo mar yamo e kor lwasi kendo manyo okenge ma ginyalo keto e medo bero lwasi